ma wakia gima japiny dwaro. Ma owil gi dwach japiny, Sharon. And in Central Kenya ka, I work with them, right? Jogi are kupongi yudo president gi bedo go piny. They will discuss issues, right? Ma touch the common man. Ingeni kwa mfano, I support Opondo. Owacho ni iyudo ka mbunge ochung to kwayo bus. To bus ni ene achiel kum financial year mimi almost 100 million, 100 plus, right? Ma ini nyalo ng'iyo kendi. Kar nyiso president ker an kaka mbunge ma kure. Gima dwaro ka endara mar lam. Ema jowa gi ok nyayudi alode ma dhi kere chiro moyugi skacha. Gima dwaro ka NTTC. Mondo jok modak e area ka kata ko gerot moro matin nyithindo nyalo dak kaka hostel. Gima dwaro ka en KMTC. Kata dwaro kambi mar pi. Iwinjo? Mage gik minyalo kono president. Let me tell you. Itim yemoni Stephen Buru. Stephen Buru is 29 years old and deputy governor mar Irungu Kang'ato. My good friend, Stephen Buru. Kidhi Murang'a en achiel kuom counties mantiero kebe. Machiel kuom Beneska Masher mawuon kuma owuoye kanyo. To kacha kibedo piny ok ng'e ni en ng'ama nyalo bedo leader. Ing'iyo ni ere ng'ama nyalo bedo captain to spearhead interest ma jothurwa. I get the point. Koro ng'isi ni wan kaka oganda nyakoro wabed piny. To yente en leader mane mwanyalo what leadership mwadwaro. To en leader mane mwanyalo wuok. En ng'ama nade manyalo wuok marwak wuoche mating rungu malidwa matelno as our leader. To kupono akawa kaka nyicha party moko seketwa gi jomoko mok nyal tiyo ne jopiny. Magi ng'eyo en hooliganism. Kod wach weche moko mok nyal kelo olemo moro amora. To ok wanyal wuoyo. To awinjo ka Opondo wuoyo ne Ruto ma en strategy ma 2027. It's fine nikech ing'eni in politics en gimi pango every day, Sharon. Politics ok panga si weye. To nyaka ung'e osiepe umane siasa. Nuago siasa ma 1963, I watched it before. Nuang'io lemo mare, neki frustrate Ramogi. I get the point. Kwa ng'io tuo ni chak frustrate okego ne Raila Amolo Odinga. Wuodwa mohero kabisa. Kwa chak wang'io 2022 giwuondwa ni gimiyo wapawa, o gimiyo wapawa. To ing'ene wasewuotho gi jibe. Kwa mfano wasewuotho gi Kalonzo Musyoka. Onge olemo ma Kalonzo Musyoka gi Martha Karua osemiyo oganda Luo nyaka ochak wuotho kodgi. I get the point. William Ruto kata koponi man strategy ka Opondo wacheno. Wasechako wuotho kodgi. Nyaka wawuoth gi William Samoei Ruto gi jokalenjin gi. Bentie olemo monyalo kwano. Yes, give me a premier position. Ingen premier position chanen mar William Samoei Ruto. But no swallow pride mar mo ni jaduong in engama duong na kinyuol. I've got so many years to live. Piny watien. Por maran tie mbele kocha. Mineno ka mare no chopoka. Jokane ndo miyo be deputy premier position. Wana pana nikech Wycliffe Musalia Mudavadi emane running mate mari. Ene mo bedo deputy prime minister. Mineno. Kane jo kalenjin nogonwa kura to the last man. Ok nigiti kodwa kaka daraja mar hotel. Kaka jomoko setiyo kodwa sana. Kani ne wapiem gi jog sirkal wanokwa losa. No kwa kone katakura, I'm telling you. But onge chieng mano selos Kenya moluong Kenya majaluo orito dero mar piny. Kupone okonyal loko ngima josuba, ok josuba kende. The entire Kenyans, right? To mane en responsibility ng'ap mokaw docket no. Ok en koro mar president. Ero kuma na inya nikech ang'eni weche motenre kod limbe mar Ruto Kaluo nyaka rom ga juwang'e chenro mano mar mbako romo nyawodo Joyce Duore dhi bedo gi jolony weche mag telo.